mar chuny jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni jatend piny Migosi William Ruto singo mar chulo nus mar omenda mar ute manego gi ogonyore ne jotugo mag Harambee Stars. Osingo mar chulo ne gi $1,000,000 jatugo ka jatugo, mano mabende nus mar omenda ne utego manego gi ogonyore mag 2 bedroom tok kane gitimo maber e tuke mag CHAN. Ruto ne ochiwo lendo makamae e kinde mabende ne orwako jotugo go e log tich mare boma ma Nairobi. Half that amount. We're going to pay for you $1,000,000. You pay the other 1 million, or we will give you a mortgage you can pay over 20 years. You're going to be paying something like 2,000 or 3,000 every month. And there is no room for exchanging the house with money. As I told you, you will choose a house in a town you like. For the avoidance of doubt, maybe many people think that we are dishing out affordable houses. No. You pay, and we are going to pay the 1 million for these young people, and they will pay the other 1 million. Obila sub-county Makuria West timo pedha ne jago moro mabende ike ni ediere mabende no bambo kino nego mare majaigini 50 odiochieng' manyoro. Komanda mar obila Makuria West sub-county Ruben Kemboi no yango masira no kowacho ni achichno no ringo molal bang' timo tim makoch makamano. Kemboi owacho ni nonro mawiye motimo yango ni achichno mabende min ode ne odok thurgi to gwandruok mane gibedo godo mag udi ne omonjo dala mare otieno manyoro kendo bambo ma ochuo nego mare no kapok ne oringo molala. Mtu alikuwa anafuata bibi yake akafika kwa mata in law nafikiri tunaassume kuna kitu ilifanyika ambayo hatujui ni nini. Pelekea huyo mtu wa inspector to have done the India's act because we hatujui, but we only suspect me because he has gone underground and we are looking for him. Watoto walikuwa safe. Komanda marubila no wacho ni min oda chichno mabende no ringo modok thurgi kalure kod gwandruok mag udi ne onge dalagi e kinde mane masira no otimore. Wacho ni achichno bende ne omuko od marono ka nyithindo 2 ne yudo hinyruok e kinde monj makamano. Salin Mwita ma en jachiw thieth e od thieth ma Bugumbe Health Center wacho ni ne oter nyithindo 2 mabende no yudo hinyruok e masira no e od thieth no kendo ne githiedho gi kapok ne gitero gi od thieth ma Migori level 4 ne thieth makende. Tumepata wagonjwa kutoka kijiji cha Bogambero walioingililiwa na mtu ambaye hawamjui mwendo wa saa 6 usiku hadi saa 9 asubuhi, ambao waliumiza mtoto mmoja mdogo wa 1.5 mwaka aliyedungwa kisu kwa uso na aligongeshwa kwa ukuta, amebondeka kichwa, ndio tukamrifaa Migori. Tumewarifaa wawili Migori County Referral Hospital for further management and treatment. Jodak Makuria West sub-county kwa obila mromioti mnondo mapiwi masirano kendo mako achechno kakoro gichwalo ng'ur e wi rochruok mar arita e gwenge makono kod medruok e kwan lwenje mag kich chwech. So kitendo hicho tunakilani sana. Mimi nimefika binafsi kwa hilo tukio. Nimeshuhudia vyenye wameteketeza kila kitu kwa hiyo boma. Wito wangu kwa serikali ni kwamba ningeomba serikali iingilie kati ili uchunguzi ufanyike, ijulikane ni nani alitekeleza maovu haya. Ningeiomba serikali katika mji wetu huu wa Mabera na viunga vyake, mihatarati imekuwa ni mingi sana, waweze kuingilia kati. Kama wamefanya hivyo, kama ni watu wamefanya hivyo, kama mimi imenigusa sana, kama mimi hapa ninalaumu sana hiyo kitendo sana. Apisas Margarita mapiny Uganda no mako jolupo 24 moketho wath maringiti Suba West sub-county e county ma Homa Bay kendo kao yedhi auchiel mag lupo kagiwacho ni jolupo go ne okalo tong'. Otieno manyoro yedhi 3 ne omaki kod apisas Margarita go mawuok Uganda mabende ne Eric timo kachero e Namlolwe ka yedhi 3 mamoko to ne omaki okinyi makawuono gino mabende no kelo ywaruok e kind jolupo go. Kalure kod jakoma dho wath machula maringiti Barnabas Odhiambo yedhigo ne ni kod jolupo 4 e yie ka yie e seche mabende no magino kapisas Margarita go wacho ni ne gikalo tong' nyaka e pige ma Uganda, wach mabende okwedo mokalo. Tabu mantiere
waganda olowa gi meko iringitikani gimako ji nyaka dhowath mulu ni sani endi gimako yidhi wa mang'eny kabisa kendo nyoro ne gimako kawuono giduogo gimako joma alolo gi jomugingo koro gimako wa pile pile mok giwenwa thuolo yidhi gimako gidhigo gimako yidhi auchiel ne gimako nyoro kawuono be giduogo gimako koro ok wan winj maber dhano osedar ka odhi Uganda turi makwar joge wa kama sani kata yidhi modong' Ringiti gin yidhi mok nyalo tin kabisa to jotendwa oling watemo wuoyo kaka wanyalo kodgi to onge ng'ama respond koro wakwayo sirikal mondo odonje wachni mondo kelnwa department moro manyalo Ringitikani manyalo pogonwa jogo gimako yidhi gineno ni yidhi ng'idhi e nam mar Uganda to kwang'iyo Mulundu nitiere Kenya to koro gigolo yidhi gigologi Kenya koni to giywayo gidhi e nam ma Uganda mondo giwuondre ni gimako nikech ging'e ni security magwa onge nam to mondo mi wari ji 50,000 nyoro ochule 50,000 nyoro chule 50,000 eno oduogo kawuono ni ka piny ru kendo chako omaki achiel the same year. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba osingo ni sirikal temo kar nyalone mar neno ni omenda mag HELB kod omenda monego bed ni ichwalo ne skunde ochwal e sa mowinjore kolose mbalariany ma Embu e kinde nyasi ma Sidha Yanga romo mabende otisi ni 6th Education Evidence for Action Conference kod romo mokwongo mar jotend migepe mag somo. Ogamba wacho ni migawo no tiyo machiegni gi migawo mar omenda mar neno ni chenro mag skunde ok obedo kod ng'ikruok moro amora ahinya to e kinde penj. I wish to assure you of the government's commitment to accessible, quality and relevant education across the education system. As part of this commitment, we will continue to ensure that our education institutions and learners are funded in a timely and sustainable manner. For universities, for example, we have recently directed that the universities review their cost of academic programs downward. Ogamba bende oloso ewi lokruok masani dhi nyime sekta mar somo kama oting'o daro skunde mag junior secondary nyaka skunde mag primary, duoko piny kwan somo e lai mar somo mar CBC kod ikruok ne chenro mar yawo Yanga senior schools. In basic education, for example, we've already rolled out key recommendations such as domiciling junior school and primary schools, rationalizing the learning areas under the competency-based education, and setting the stage for transition to pathways in senior school. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki okwayo kembe kod jogo mabende chiwo sir e chenro mag dongruok e pacho kae mondo miyo mipek agenda mar bottom up economic transformation agenda ka giketo maino margi e loso thuolo mag tije, dongruok mar sekta ma ji giwegi kod kedo kod midhiero mabende kelo kod lokruok mar kor lwasi. Our DPF today should invariably lead us to adopt a whole of society approach in leveraging funds through coordinated structures to maximize impact, reduce duplication, improve governance, and strengthen linkages among interconnected projects. As we gather here today, our goal is to deepen ongoing reforms, strengthen the use of county systems, improve absorption rates, and ensure that every shilling of ODA is fully aligned with Vision 2030, the bottom-up economic transformation agenda, and the medium-term plan for priorities. Ngire Kindiki owacho ni piny Kenya kali midhiero mathoth kendo jiwo sira mopogore opogore mabende biro dino fuok mantie. Development demands in Kenya and many countries far outweigh the available resources. The government is therefore implementing its commitments in partnership with yourselves, not only in alignment with our foreign policy, but also to support the fulfillment of our development objectives. The job creation and income opportunity agenda has become a critical anchor in our programming going forward. Thus, it is important to review existing programs for purposes of evaluating their currency and responsiveness to this agenda of job and income creation and other priority programs within the context of the bottom-up economic transformation agenda.
Ogai mar Jamin Buche Renson na Igonga opodho ketho mar mibadhi mabendi tudo godo moko kuom jotelo e kaunti ma Bomet kod kaunti ma Bungoma kabende owacho ni nonro bende koro dhi nyime e kaunti no ma Kiambu kod mano mar Marsabit. Ka ogai mar Jamin Buche owacho ni gavana mar kaunti ma Bomet Hilary Bachok kanyakla kod achiel kuom contractors e kaunti no ibro donjnegi kod ketho mag yudo mwandu e tok chik mondo go bende kopodhi kabende gitiyo kod contracts kata orak mag kaunti no ma Bomet. Kabende governor machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati bende kanyakla kod apisas mamoko mauke kaunti no ma Bungoma bende bro donjnegi kod ketho mar ne Kawasoya mar shillings million 70 kokalo kuom tenders kata orak babende ne chiwo e kaunti no ma Bungoma. Winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Moko kuom jogo makedo ne ratich oganda e gwenge mag Mombasa oseyo okang' manyocha jatend piny Kenya okawo mar chuogo komiti moyiedhi mabende biro nono jogo mabende noyudo midhiero e kinde ng'anyo kendo sirikal onego bed ni chulo. Giwacho ni nitiere bede migepe mopogre manyalo nono kendo yango jogo ma onego chul ma ok chuog komiti mabende ibro chulo omenda makore lach. George Aoko nigi ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Kuna watu mwa gazeti juzi ati hao angalia wale waliumia wakati wa maandamano. Hiyo tu tunasema ni kujaribu kupiga kampeni ya 2027. Mano Bradley Ouna manja kedo ne ratich oganda katwani okang' mar jatend piny Kenya William Ruto chugo kamati mar nono jogo ma onego chul kaluwore gi ng'anyo mayando timore pacho ka en mana chenro mar timo ikruok ne yiero mabiro. Kama ni kuangalia watu wameumia ama wamedhulumiwa hapa Kenya, yataka iende back tu wakati wa uhuru. Watu wengi wameumia sana, hutaki kuangalia. Why are you doing it selectively? Because unataka kuappease the youth ambao wengi wao ni Gen Z, wanaenda chukua kura, waambie sasa nimwangalia mambo yenu, watu watalipwa. Kanegiloso Mombasa, Edwin Shamir mabende en jakedo ne ratich oganda koni nitiere riwruoge kata bede migepe manyalo tayo chenro makamano ne mar gin kod ripode duto ewi jogo mane ohinyore kod mago mane owito ngimagi. The reason why I'm saying we don't need a panel. Already under the 2010 Constitution, we have an office, an independent office, Kenya National Commission of Human Rights. They have all the data, even the Defenders Coalition. They have all the data which shows how many people were killed, how many people were abducted. There's no need kuleta commission in the name of proxies ya Ruto kukula pesa ya Wakenya. Gikoni en midhiero ni piny owacho ne wuok oko ayanga mar rocho ratich jo Kenya yor chielogi kod magina kendo koro sani piny owacho nogono dwa tiyo gi usuru mar jo Kenya e lombo jogo mayande oyudo masira e kinde ng'anyo no. Hatukutuma the government waende wauwe vijana, wapige vijana risasi ya left, wakufe waende Kenyatta National Hospital, then akuja tuambie anataka pesa yetu from our taxes, from our own pocket, uende ulipe wale ambao wamejeuriwa. You cannot pickpocket a naked man. So don't come to us, we as the young people, who don't have jobs, who don't have empowerment. So we are telling you, we are not ready for panel, we are not ready for commission, for the compensation. You cannot do a compensation before people get justice. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Gilipot majoja okone mabindo kelo waigiko maga weche manyien e yor maradimba kata mago matuche kor gwenge. Tudiko James Rabala koromo sapar gachiel ni weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en ne jabak mar Harambee Stars Alphonse Omija owacho ni tuke mag CHAN 2024 sani koro nie tok Kenya kendo sani koro gigeto mana yudo point 6 kowuok kuom tugo mar laro thuolo mar dhi e World Cup kama gibiro gocho gi Seychelles kaachiel gi Gambia kochakore juma manyien. Kaluwore gi jabak noero, tugo mar quarter finals noero nobedo gima lit mokalo ka koro nyaka sani gin mana gi ikruok ne tim tugo gi Zambia kaachiel gi Seychelles. Plan ni tuweze kupata point 6 zituinue kwa standings.
So si tuko ready for the task ahead. Ule anakuja ikuwe ni nani tunamheshimu, lakini hatumuogopi, sababu at the end of the day sisi kama inchi tunataka point start. Kata kamano omedo wacho ni penalty manowito kane Kenya gocho gi Madagascar e quarter final manogolo Kenya oko tuke machan en gino mosebedo kamiye paro kinde ka kinde nyaka ne manotimre. Nilisikia vile tu kila mtu alifeel, esteem ilikuwa low, confidence ilikuwa chini, pressure ilikuwa mingi, but mimi naweza sema yote ni mambo ya God. Tulitaka kucheza finali, lakini sasa kwa uwezo wa God hatukumake it, hatuwezi jiblame. Naweza sema kuna mechi rahisi, hakuna mechi ngumu. Kenya biro gocho gi Seychelles e alap ma Kasarani tarik 5 mar dwe mar 9 higani, kaeto bang'e gigocho gi tim mar Gambia mipuonjo gi japuonj machon mar Gor Mahia Jonathan McKinstry. Komachielo bende en ni jang'wech mar kinda Eliud Kipchoge owacho ni dwaro mare madhi e tuke mag Sydney Marathon jumani en kaluwore gi paro mare mar jiwo jong'wech mopogore opogore mondo mi odonji e tuke ma kamago. Jang'wech ma kamano ma jahigni 40 sani wacho ni nyaka sani en gi ikruok makare ne tuke mag Sydney go. Kaka kamano ne ok onyalo tieko ng'wech manche notimore machiegni ni e tuke mag Olympic manche notimore higa mokalo. Owacho ni ji nowuoyo mang'eny mokalo kawacho ni kinde mage madhi rutano chopo. Kaka kamano wacho ni nyaka odhi orieny e tuke mag Sydney. E ng'wech mokalo manche notimore dweche 2 mokalo, Kipchoge notieko e thuolo mar 6. Kipchoge en jang'wech mar kinda ma bende iwacho ni oketi rang'iny mamalo moloyo e piny mangima kaluwore gi kinde duto moseringo kaachiel go simbe moseloyo. To komachielo en ni kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy sani koro yawo chunye kendo nyiso jopiny gimomiyo Eric Ouma Marcelo owe oko mar kweth mar Harambee Stars kaachiel gi Mohamed Bajaba magocho ne tim mar Simba. Mairi en motelo ne tuke mag laro thuolo madhi e tuke mag World Cup mabro timore e alap ma Kasarani. Ouma magocho ne tim mar Rako e piny Poland iwacho ni nche nohinyore machiegni ni kendo ok onyal tugo ka Bajaba osechango kaluwore gi hinyruok mare makmana ni fom mare pok oduogo nyaka sani. Kata kamano ok owacho gimoro amora e wi wach oko mar jatugo mar Gor Mahia Austin Odhiambo ma bende notugo tuke 2 mag CHAN kapok nogole oko e rang'iny mar quarter final to gi tuke mamoko 2 manoluwo. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Nyakwaramogi, ler en gima long'o. Ler mar dendi, ler mar lepi, kod ler mar aluora mari, kod mamoko. Gima nyaka ing'e ni sani koro, iyo mayot kendo moyiedhi mar rito lepi en mana ka itiyo kod Msafi detergent.